Mokwongo, giluonga ni Pastor Pamela Obuon, ma nya Kisumo Nyara Kandalo, motedo Kano Kolwa kata Okim. Ajaneno mar Yesu ni Yesu jawar, ojachang, topong'o ng'ato kod teko mar Roho Maler koa kuom winjo wach. Agone Nyasaye malich erokamano mokela ka mondo mi awuo kod oganda Nyasaye. Adwa namos joramogi duto te ni Yesu opaki kendo Nyasaye mondo ogwedhna joramogi te kamoro amora ma untie. Nyasaye mondo ogwedhu gi lala kuom tich maber musetimo momiyo an bende sani anyalo yudora godo e studio ka. Chunya ogone Nyasaye no erokamano nikech en Nyasaye maber. Omiyo wayudore kendo omiyo ayudora. Kendo Nyasaye no osetimo koda kinda ma ayudora ka kawuono mar adek. Aa e piny Kolwa, e piny Kano, kata Okim kanyo, kama iluongo ni Mbeme. Anyaro medo kowuor e piny Ahera, Kandalo, dho bar skul kanyo. To agone Nyasaye maduong' erokamano moketa ka mondo mi awuoye kod oganda Nyasaye. Kapok awuoyo kod oganda Nyasaye, agone Ruoth erokamano momiyo jaoda Alex Obuon oyiena mondo mi ayal Yesu. Chuo mang'eny ok yie mondo mi mondgi oyal Yesu. To agone Ruoth malich erokamano mosetimo kinda koda mondo mi ayal kawuono. Adwa nawuo kod mine moko kod okinyi sani. Kendo adwa ni mondo mi asom muma sani eri mondo mi achak kodi in miwinja. An kod mumba ariyo kende ma wang' nasom mondo mi Nyasachwa obedna Nyasaye. Kendo kapok asomo muma noero to adwa nanyisi ni nitiere geno kuom Jehova Nyasaye. E muma mar Daniel 5 wacho kama. E ndalo loch ruoth e Basel ne orwako jodongo 1000 e sawo maduong' mi ometho kodgi. To kane gimetho, Bethsan nogolo chik mondo okel kikombe gi tewni mag dhahabu gi mag fedha mane Nebukadneza kwar mare ogolo hekalu mar Jerusalem. Nodwaro ni en gi jodonge kaachiel kod monde gi monde mamoko e omethi mondo omethgo. Kar adek wacho kama, kamano nokel kikombe gi tewni mag dhahabu mi giduto gimetho kodgi. Kane gimetho kamano, ne gipako nyiseche molos gi dhahabu gi fedha gi mula gi nyinyo gi yien kod kidi. Namba 5 wacho kama, eka ne gipo ka lwet dhano othinyore mochako ndiko e kor ot machiegni gi kama ne taya lielie. Kane ruoth oneno lwet dhano nondiko kamano, ne obedo maluor mi chunye ochandore kendo dende ojul ka chongene tetni. Ne ogo koko mondo oomne ajuoke kendo kane gibiro nowachonegi niya, ng'ato ang'ata nyalo somo ndikoni mi nyisa tiende. Kare 25 wacho kama, koro magi e weche mane ondiki: kwan, kwan, pim, pogruok. 26 wacho kama, kendo magi e tiend weche gogo: kwan nyiso ni Nyasaye osekawo ndalo mag lochni mi otieko lochni. Amen. Adwa nadhi e Jokolosai 2 matindo 14 mawacho kama, noruch oko Norucho oko wach mane ondiki motwewago ni nyaka wamak chik ma wamak chik wach wachno nodonjonwa kuom kethowa duto to ne ogole oko chuth koguruwago e musalaba. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Adwa nawuo kuom wach momiyo achung' ka kendo Nyasaye wang' nomiya weche moko moniyo wang' nawuo kod dhako moro kata mama moro kata dichuo moro kata nyathi sikul moro kata wuoro moro ma samoro oneno ka en kod shida moro ei ode. Kata kamano wasike osekedo matek motame bedo kod kwe. To agone Ruoth erokamano. Nikech Nyasachwa en Nyasaye ma kiketone gimidwaro to nyaka otimni. Agone Ruoth erokamano. Nyasachwa no en Nyasaye ma ka wang' ikelo wachni mosesandi kawuono to wang' notimni gimoro. Miyo wachno ero nowuoyo kod Daniel. Wachno nowuoyo kod Daniel. Ma Daniel oketo bura matek ne oganda mane gibedo godo piny. Daniel noketo bura mondo mi one ka bende joma en godo gi bende ni kode kama ne entie. Tagone Nyasaye malich erokamano. Manyalo miyo paroni kal weche mag Daniel tidwar odi tidwar angai. Agone Yesu erokamano. Abiro wuoyo kuom wach manyalo dong' kod dhako moro gokinyi sani nikech en okinyi maber ma ji dwa ni mondo mi odhi e kanisa kendo ji mondo mi okaw wach manyalo dong' godo kata mana e ode ka koro piny omuome kendo oonge kama ber monyalo mako. Nikech wasigu moko nitiere ma jogiyo nyaka e rangae. Nitie wasigu moko manyalo ani malo ma kata ichiemo maber tiwinjo ka chiemo nyalo lokore ma dhogi bed marach. Tagone Yesu malich erokamano mabiro miyi winjo daraja, winjo osiep Nyasaye, winjo ma ka wang' ibedo godo piny to wang' nikaw gig Nyasaye. Nikech abiro ka mondo mi anyisi kaka an bende nakalo. Nikech an nakalo ka tek, ka piny oweya, ka riekona kod ng'eyona onge. Tagone Nyasaye ma jamak bad ji erokamano. Momako bada momiyo achopo ka mondo mi alerni wach kawuono. Nitiere miere moko mawinjo ka Daniel ne wuoyo kendo teko mare ne nyalo rumo kobedo kod luoro kuom gima noneno. Kata obedo ni noketo ji 1000 piny mondo mi owuo godo ka giketo bura mondo mi gigo mbaka gi kod monde kod jodalagi. Kata kamano, wasik dala ne ok olony kode kendo wasik dala ne nyalo tamore. Kendo wasik dala to kowuok ni oko kata obed mana ni in gi dala moro maber, michieme maber, tiyweye maber, to wasik dala nyalo tamore. Miyo adwa nawuo kodi in ma wasiki osetamore, nikech wasigu go jogo bura. Ginyalo go bura ne nyathi matin ma kok onyuol, ginyalo go bura ne nyako ma koka dwa dhi tedo, ginyalo go bura ne wuoyi ma koka dwa kendo, ginyalo go bura nyaka ne mama mosetedo ma wuon dala, gigo bura. Kendo wasigu go to ok mor, gin ok gimor. Ginyalo pecho ma gigige lweti. Nikech an bende ne gimaya laini. Kane atedo ka antiere piny Siaya, ka jochiende ma ok ang'eyo kuma noaye ochako sando ngimana. Ka lwetena mayarogi ne ok nyal yarore to ok nyal lorore. Taluor e nyim ng'at mane nyime sani ma wang' nawuo kuome sani. Geno pod nitie, geno nitie, dhako geno nitie, nyako geno nitie. Bed ni nitiere weche moko mosesando paroni kod riekoni ma iye, to awuoyo ni nitiere geno wang' nobi achien. Nikech wang' naluong jageno achien. Tawuoro wasigu manyalo wuoyo kod dhako moro. Kendo awuoro wasigu manyalo tamore. Awuoro wasigu manyalo mi ng'ato bed maonge kod kwe kata en e ode. Nitiere wasigu moko, wasigu moko gin ginyalo tamore. Kendo ginyalo mayi gik mabeyo ma in go. Emomiyo ka Daniel nochoko bura ei ode mondo one jok ma en godo alufugo mondo gigo mbaka gi kaka joka ng'ato. To ne ok nyal wuok maber nikech wasikgi notamore. Emomiyo kawuono kod okinyi mawuoyo godo kodi sani. Nikech adwa nawuo kodi gokinyi sani kapok idonjo e kanisani. Kendo adwa nawuo kodi sani eri kapok sach lanjo oromo mondo idhi ichiem. To nikech nitiere wasigu moko ma ja a malo, gin giwuok e miere mag ji. Adwa nawuo kod jarangach. Tadwa nawuo kod japango. Ma samoro opango e dalagi. Samoro opango e senta moro. Nikech wasik dala odagi. Donge ineno kipango to wasik dala to dagi. Be ineno kipango dhako? Donge ineno kichoko nyaka nyikwa meru midari e dala. Ni dala ne marach. To kama idhiyeno bende pod rach. Momiyo jomoko nowuok e thuchegi kodhi e pango ni gin inegogi. Kata kamano, wasigugo eko noidho mtoka kok omigi nauri. Agone Yesu maduong' erokamano. Wawuo kod mama moro maneno ka ode fifia, oneno ka ode no onge kod kwe. Kata odhi e chiro to oyudo ka ode no ero kwe onge. Awuoye kod nyako moro matindo tedo ne chwo aboro. Kopimo ngimane to oyudo ka onge kama onyalo mako maber. Nyalo kende gi ng'ama ber man kod lwete ma samoro nitiere kod gi nyaka gari to gari okia kaka ne gari obiro. Amen. Nitiere kaka gari nobiro. Neno ka wasigu nyisi niya, an adwaro jagari. An adwaro ng'at mantiere kod hotel. An adwaro ng'ama osegero gorofa. Omera gorofa ikia kaka ne gorofa odonjo. Awuoyo kodi mama ikia kaka ne gigo donjo. Ikia kaka ne gari marateng' nodonjo. Ikia kaka gari marachar matiende dongo nodonjo. Adana wuo kodi sani ka ijawinjo tiwinji. Biro wuoyo kuom wuon ngima ng'at manyalo kelo geno tok wach. Kech nitiere wasigu moko ma joa malo gin gi joting' wigi. Ne giting'o wigi nyaka ne Daniel mawuoyo kuome. Ma Daniel otetni, Daniel otetni. Ang'o mane miyo Daniel tetni? Daniel ne tetni nikech wasike noa malo ka ndike kor ot. Awuoro ka nitiere lwedo moro ma kara nyalo ndiko ni e kor ot. Kawuono abiro wuoyo kuom lwedo mandike kor odi. Mano kodewore ni dichuo. Bok odewore ni owari tan manene. Bok odewore ni in bishop mar kanisa moro. Bok odewore ni jalemo maber. Bok odewore ni lamoga kod riyo kech. To nitiere lwedo moro ma jandiko mano ndiko ne Daniel ma Daniel oluoro. Oneno ka lwedo ndike kor ot. To penjo ni to ng'ano ma disom lwedoni? Openjo ni ng'ano ma disom lwedoni? Ma koyudo ng'ama nyalo somo lwedoni, to yie miyo gike nyaka loch mare ma en owuon ema odakgo. Okoni nokaw lochne nomiye nikech oyie mondo mi osomne kit lwedono. To emomiyo adwa nawuo kodi sani kijawinjo tiwinji. Samoro nitiere lwedo moro mandiko e odi. Osendiko kuom yawuoyi. Ndiko nyaka kuom nyithindo manyiri. Ma nyithindo we utegi. Ndiko kuom yawuoyi ma yawuoyi owe mondgi. Ndiko kuom dala. Ma king'iyo dala koni eri, simbni ni nono, onge ng'ama nie igi nikech lwedo osendiko. Adwa nanyisi ni nitiere lwedo moro. Bro wuoyo kuom wuon go bang'e. Lwedo ma jandiko no, en ojago bura. Lwedo no sama ogo bura tada ni. Ogo bura kod otieno, ogo bura kod odiochieng'. To sama ogo bura, to kaburini. Sama ogo bura, to nyithindo wuoyo kendgi. Sama ogo bura, awuoyo kuom lwedo ma jandiko. Wawuoye kuom lwedo mosendik e rangai, to ikia ni lwedo ni ndiko ang'o. Biro dwaro wuon somo. Donge ineno kidwaro wuon somo kod misuma? Dwaro wuon somo kuom jalok dhoch. Dwaro wuon somo kuom jang'ad rombe kod tokgi. Donge ineno kidwaro jawuon somo manyalo somo ni lwedo mondiko marachni? Momi isedhi kasara ka gik mabeyo ok inyal chamo. Gik mabeyo monego icham imiyo jok madwa nong'ini dala. Agone Yesu malich erokamano. Abiro wuoyo kodi sani dhako, abiro wuoyo kodi nyako sani, abiro wuoyo kodi dichuo sani, abiro wuoyo kodi ma kata jochiende mag ura osedonjo e paro ni. Ka lwedo osendik e dalau. Bing'e ni nitiere lwedo moro. En ondik achach. Nondiko ne mon moko. Kodak e pango, odak e gorofa. Kata kamano, ok onyal chiemo e gorofa. Lwedo ma jandiko. Lwedo ma jandiko. Omiyo mon moko odak e od mareba. Kata kamano, ok onyal nindo e i otandane. Kech lwedo osendiko. Sama lwedo ndiko, to wiye wil nyaka gi chiemo. Sama lwedo no ndiko, nyaka gike mabeyo ma en go okia kwan gi. Sama lwedo ndiko, nyaka briefcase moting'o ga wiye wil go kuma noweye okia. Lwedo nyalo ndiko kod kong' e dala. Pai kolo Yesu jateko. Duong' odog ne Yesu, komanda mar lweny. Lwedo ma jandiko. Onyalo ndiko ka pesa nitie. Kendo onyalo ndiko ka dhako koro obedo piny. Odwa ni mondo ochiem kod chuore. Kata kamano, lwedo ndiko marach. Biro dwar jasomo toke. Lwedo ma jandiko. Onyalo ndiko racham. To ndiko kama ler nitie. Kata kamano ok inyal some. En ok inyal some kod sombi. Mano kata idhi e university ok inyal some. Kata isomo michopo nyaka kanyo ok inyal some. To nitiere ng'at mabiro some sani. Adwa nawuo kuom lwedo ma jandiko. Samoro ndiko e rangayi to ndiko marach. Iwinjo ni lwedono nothinyore ne Daniel e kor ot kondiko. Nitiere lwedo ma jandiko manondiko. Ondiko, ondiko. Lwedono nondiko. Lwedo nondiko. Sama ne lwedo ndiko, kwe ne onge e odno. Sama ne lwedo ndiko, ne ok onyal chiemo. Sama ne lwedo ndiko, nochako tetni. Sama ne lwedo ndiko, ochako wiye ochako bare. Sama lwedo ndiko, owinjo ka oonge kod kwe. Awuoyo kuom lwedo ma jandiko mosendik e dalani. Momiyo nyaka mama mani kendo kihero. Sani ok inyal go godo mbaka nikech ang'o? Lwedo ndiko. Miyo nyaka mon mani kendo wuoyo kuomi nikech lwedo ndiko. Pesa in godo pesa ok nyal konyi nikech lwedo osendiko marach. Awuoro lwedo ma jandiko. Lwedo ne en sama ondiko ting'eno go bura dalano. Ogo bura ni nyaka tho bedie. Ogo bura ni nyithindo gi nyaka bed raura. Ogo bura ni nyithindo gi eki gin nyithindo ma ong'ol e wang'e, ong'ol e tiende. Mano lwedo ndiko. Bing'e ni wasigu ma jondiko go. Gin ok ging'e kaka ichal. Ok obi ng'iyo pesani. Ok ong'i dwaroni. Be ok ong'i kaka iber. Ber tiber ndi kata kamano lwedo ndiko. Kendo kata ka chiemo nitiere motiel maber ei kabat, kata kamano ka lwedo ndiko to chiemo go ok nyal chamgi. Bing'e ni lwedo nyalo ndiko kod pressure miyudi osiptal. Apako Yesu jateko. Sama lwedo ndiko matek, biro yudi osiptal. Ka presa oidho, sikari oidho, lwedo ndiko. Nondiko mokimi mane chando ji ne wich owil godo sama ne kansa nodonjo. Biro winjo kondiko matek kowacho ni kansa naketo ka. Ma ng'ato odhi osiptal ma ng'ad tiende nikech kansa. Wuoyo kuom ang'o? Wuoyo kuom lwedo mandiko e kor odi. Samoro ndiko e rangayi, samoro ndiko kachiendi, samoro ndiko e dhoot. Kidonjo ei ot. Apako Yesu jateko. Awuoro Yesu janamrera. Amina no en ema kondiko. Nang' nawuo kuome nikech ojandiko. Nitie wach ma kondiko timanyo jasomo. Imanyo jasomo. Jasomo wa kanye? Jasomo en jamsuma. Jasomo en jalok dhoch. Jasomo. Imanyo ng'at ma nyalo ng'ado gweno kod otieno. Ing'ado ng'at ma nyalo ng'ado rombo kod gute gi e toke niloko godo dhoch ka jandiko osendiko. Wawuo nyaka kuom wuon bura. Tiere bura ma kogone dala. Ogone dala no ero bura. To kata iwuok mana ni idhi kohala. Momiyo tinde ilal oko, tinde in Nairobi, tinde in Kisumu. Abiro wuoyo kod jo Kisumu kama. Nitiere wach manyalo dong' kod ng'at achiel. Nitie wach manyalo goli e ndiko. Momiyo rangach osebedo rathem. Momiyo nyithindo wuoyo kendgi. Momiyo in bende chich. Isiko kitetni. Ineno ka jirani opidho gik moko magalagala. Apako Yesu jatelo mar lweny. Wasigu kete. Ma ng'ato opidho thuonde e dala. Ng'ato opidho gwende e dala. Gigi konyi kod ang'o? Lwedo osendiko marach. Idwaro godo pesa. Pako Yesu. Imanyo pesa maonge kuom lwedo mondiko marach. Agone Yesu no erokamano. Amina abiro golo gik malich. Kendo ka wang' idok e ngimani kawuono, kata bed ni in e piny Kakamega, in ka Eldoret, kata in e piny Nairobi kanyo, tibedo piny kod okinyi sani mawuoyo godo e wach monego ikaw sama lwedo nosendiko ni migik e piny Nairobi ma wiyi owil kod dalau nyaka gi udi manigero. Agone Yesu malich erokamano. Nyasachwa no nitiere, obiro timo ne ng'ato maber. Nikech lwedo nyalo ndiko racham. Mipo ka gigi mabeyo manichako nyaka ot manichako kigero tamore gerore. Sama lwedo ndiko, neno ka ninyiewo plot chunyi machidogo. Ineno ka nyithindo dhi sikul mag ji to magi to tamore dhi. Mano lwedo osendiko e dalani. Lwedo ndiko ma kata in e pango. Pim anena kit lwedo mondik e dalani. Pim ane kit lwedo momiyo iwuotho kiwuoyo kendi. Ang'o momiyo iwuoyo kendi? Nikech lwedo ndiko marach. Lwedo ndiko ma nyathi okawo gunia mokete toke. Pako Yesu jateko. Okawo gunia okete toke. Okawo gunia okete toke. Moro okawo chupa bende wuotho godo. Lwedo ndiko. Nyathi ma nie sikul owe sikul. Wuotho kod chupa e ume. Lwedo ndiko. Nyithindo owe sikul. Nyathi oting'o gunia. Oreto matek. Nyathi reto matek. Okia notim nang'o. Janyuol bende chunye chandore. Owacho e ngimane ni anto dala mana tedeni. Dala ni ok owinjore koda. Ang'o matimore? Lwedo ndiko. Pai so fanta. Lwedo ndiko. Lwedo nokondiko. To kata mana kwano ma yande iyudo koro ok inyal yudo. Nikech lwedo osendiko e dalano. Lwedo ndiko marach. Awuoyo kuom lwedo ma jandiko. Oja achien kuom weche moko. Lwedo no sama ondiko to nyaka nyithindi ionge go kod kwe. Momiyo mon moko sani eri wuoyo kendgi. Owacho ni nyathine nyobiro kata mana ode ok odonje. Nikech lwedo osendiko nyathi oa Nairobi, nyathi oa Mombasa, nyathi oa e piny Amerka. To lwedo osendiko e dalano. Winjruok onge nyaka gowetene ma en godo manonyuolego. Ok onyal wuoyo godo nikech lwedo ondiko e dalano. Ni kata mana ot ok onyal gero. Ang'o momiyo? Lwedo osendiko. Be ineno ka lwedo ondiko e dalani? Momiyo nyaka nyakwar meru manyocha ihero. Sani ka lwedo osendiko, ionge kod kwe ok inyal wuoyo kode. Omiyo mama kod baba ok nyal wuoyo. Kine baba ting', baba oting'o jala. Apako Yesu jatelo mar lweny. Biro golo lwedo marach ma jamoko, lwedo marach ma jasiek e dala. Prena fai kitamasha. Apako Yesu ruoth mar ruodhi. Biro timo maber kawuono ne ng'ato. Ka wang' oyawo parone kod riekone ma iye, to wacho ni an kare miwuoyo koda, an kare ma lwedo osendik e dalana. Kawuono ka iyie chunyi ma iye, biro neno nyamrerwa biro biro achien, biro luongo kidi mar lisoso, biro luongo akida jakedo maber, ma ka kedo ne dala moro, to ogolo gimodak. Pako Yesu. Awuoyo kuom lwedo. Momiyo kiwinjri kod nyieki. Lwedo no sama nondiko, Daniel notetni matek. Oyudo ka chonge nyalo tuomore. Okia nodhi kanye, okia nodhi kure, okia nodhi ola, okia nodhi kure, odhi kama nade, odhi odonjo e bur piny mondo lwedo kik make. O, lwedo kondiko, lwedo norach. Adwa nawuo kodi kaparo ni oyawore matek mondo iwinja. Mano ok odewore ni in nyathi ma nyako ma pod otin. Ok odewore ni isetimo malaya higni adi. Ok odewore ni in wuoyi ma kahaba. Ok odewore ni kawuono ni inyalo winjo wach manyalo konyi, manyalo goli e lwedo marach, momiyo ikendo to dhi, momiyo ikendi tiweyo. O, nitiere lwedo kawuono. Wuoyo kuom lwedo. Mano ndikna marach, mano miyo jochiende mag ji nosanda ka an e piny Siaya. Kendo ji nohero nosando ngimana kaonge kod kwe maber. Lwedo manondiko marachno nomiyo joka mama notho rumo. Momiyo an pod adong' agone Yesu nohero kamano. Biro wuoyo kuom lwedo ma jandiko manondike die dalo medo kowuor. Agone Yesu nohero kamano ma pod oweya mondo mi awuothni eri. Nondike dalawa. Adwa nyisi ni lwedo no nondike dalawa be. Awe luoro ni mabor. Nondike dalawa komedo kowuoro. Ondiko mogandana notho te. Mamana gi wuora notho. Kata kamano wetena ang'wen notho. Nyaka nyaminwa manonyuola godo an ne wan ji ariyo kende otho. Koni Yesu anti weya nikech ang'o? Moro notho ka jaami. Ka wasigu mag lwedo ma jandiko marachno odhi ogolo wang'e achiel koriwe reru e piny Naikuru. Duong' odog ne Yesu jatelo mar lweny. Wuoyo kuom lwedo ma kondike dala to kelo ajali. Awuoyo kuom lwedo ma kondike dala to nyithindo go koko. Awuoyo e lwedo ma kondike dala to nyaka kwaru nyalo yanyi. Pako Yesu jateko. Wuoyo kuom nyalo teko mar Nyasaye. Biro wuoyo kuom wuon ngima sani. Akida no wang' nawuo kuome bang'e sani eri. Wawuo kuom lwedo mosemiyo miere moko odong' uchi, miere moko odong' nono. Momiyo miere odong' nono nyaka dalawa kama ae mawacho nini. Owadwa maluwo wasigugo nomako e piny Nakuru. Ka wakoch ogoye mogolo wang'e achiel oko moriwe reru mondo mi kar gari biro to mondo mi onege mondo ne ni no neg ne, ne gari ema nonyone. Eka Nyasaye mar kedo nogole kok onyone ma jotijgi ema noting'e ka gongo gongo kaduoke pi kaduoke e kambi. Agone Yesu erokamano. Machielo wasigu mag ajali nomako koa e piny Busia kochopo daraja mbili ka wasigu go nege kod ajali. Agone ruoth malich erokamano. Omera sama dalo ndiko pes mera nyalo ndiko korodi nyalo ndik kod ruoth marach sama ondik kod lwedo marach onge ng'ama nyalo some biro luongo wuon somo toka jasomo no nitiere biro somo ni kawuono lwedo no nondike dalawa ondiko nyamera motho kod jochiende mag ukimi jochiende go nonege motere lo e piny Gwase e piny Magunga kocha. Agone ruoth erokamano. Nadong' nyamasi kapenjo Nyasaye ni to ruoth anti weya nikech ang'o? Pako Yesu jateko. Eka wasigugo ne ok ojik kod kanyo, ne ginego machielo kod jochiende mag korona e ndalo mar korona ka korona nyowuok korona dhi kode akoni to anti pod adong' nikech ang'o? Wawuo kodi in madala osendikni marach. Dalawa komedo nondike marach kata kamano Nyasaye ojola omiyo ayudora. Biro wuoyo kuom jandiko manyalo ng'iyo dalagi to koni an kare mondikna marach. Bedo ni pod awuotho to kar ondikna marach. Nikech ok anyal chiemo asike osiptal ka jochiende mag alsa omako chunya ok anyal chiemo gimoro amora kachamo to chunya barore. Be ineno kondikni marach? Donge ineno kondikni marach ma nyaka alsa steri e osiptal? Ndiko. Daniel noneno kindiko korot kamae nochako tetni. Daniel otetni, Daniel otetni, okoni to koro ere ng'at manyalo somo na dhokni? Eka nowacho ni kwan, kwan, ah. Duong' odog ne Yesu jateko. Kara nitiere kwan manyalo nyiso ni intie kata ionge. Osekwani ni intie to ionge. Donge ineno kosekwani ni intie to ionge? Nitiere jandiko mandiko ma kata koro iwuok e ridhi kibuye. Donge iwuok kod okinyi sani kiwe wach Nyasaye. Kar mondo idhi e kanisa to osendikni marach. In ineno ni pesa manyalo. O kawuono awuoyo kodi nosendiki e dalani gi rangai. Osendiki nyaka e odi kanyo. Ka jochiende mag ulcers kod ki osemako ot. Donge ineno kiyudori e osiptal ka remo rumo. Donge ineno kimedo pi timedo remo. Donge ineno ka tiendi ong'aw malo jochiende mag ajali osiko kodi. Akoni kawuono ni dwar Nyasaye manyalo goli e lwet wasigu go sani. Nitiere ng'at mabiro wuoyo achien kae sani. Ojaruch ok okethowa. Norucho. Amina norucho oko. Orucho oko kethowa. Biwinjo koseruch kethoni. Biwinjo koruchi. Biwinjo koruch kethoni. Owacho ni noruch oko kethowa e musalaba Kalvari. Japuonj norucho. Biwinjo ka ang' noruchni kawuono nikech abiro luongo ng'ama jarucho. Raba nitie. Abiro wuoyo kuom raba sani. Nitie raba mabiro rucho oko kethowa. Nitiere raba mabiro rucho oko kethowa. Mano kata bed nyathi athanyo mako ma jochiende mag minembo omako tiende. Ineno ka nyathi wuotho to ok wuothi. In bende ineno to ok inen. Neno ka jochiende mag sikari oketi ok inen. To sikari nolos mondo mi wamadhi. A sikari tinde otamowa ma dendwa dang'ni. Agone Yesu erokamano. Dwani mondo ing'e kit wasigu mosendik e dalani. To gineno komiyo sani koro iwuotho kithalo piny athala. Ithalo piny nikech ang'o? Osendiki e dalani marach. Gisendiko. Dwaro jasomo mabiro somo tiend gima osendiki. En ema ka ang' oyude to nomiye loch. Daniel wacho ni obiro miye loch kosomne. Sama osomne to obiro miyo ng'ano loch nyaka mare mar adek obiro miyo. Nikech ang'o? Ogolne chandruok ma en go. Be in kod chandruok minyalo gol? Kosi chiemo maber idak maber. Kosi wuotho maber. To nyoro nye wasigu go nyo tami. Mi we otanda ni duogo nindo e dier ot. Apako Yesu jatelo mar lweny. Bineno ka wasigu go sandi. Ma kochopo otieno to chunyi neno osiptal. Kochopo otieno chunyi neno ward. Kanye kar yweyo mineno ni inyalo yweyo inyalo somo e gaset. Kar mondo isom muma e odi, in idhi somo gaset e osiptal. Wawuo kodi in dichuo. Awuo kodi mama, awuo kodi nyathi, awuo kodi wuon dala, awuo kodi nyathi ma nyako ma wasike osekedone matek kendo gitame winjo. Apako Yesu jatelo mar lweny. En kokedo e lweny sani to obiro ting'o misikegigo kodhigo. En sama okedo e lweny, sama ruodhno biro tedo ni e lweny, obiro kawo jochiende morano nyithindogo eko, obiro ting'o to odhi godo nikech owacho ni oruch. Oruch ok oketho wa. Obiro rucho kod raba ma mare. En kod raba mar rucho. Pim anena kit ngima ma intie. Pim ane kaka iwuotho ei dalau kanyo. Pim ane kaka isechiemo gi ndalo ma in go. Pim ane kaka ngimani chalo. Nitedo kiber, sani eri ng'iyane kaka ichal. Nichako tich maber, sani ok iwinjri kod boss. Ang'o momiyo ok iwinjri kod boss? Ondik marach, ogoni bura marach, tiere bura migo kod otieno, momiyo ajuoke moko wuotho godo gi nyakalondo. Nitiere buche moko migoyo ka piny omiyo wang'e. Nitie buche moko migone dala ka ji obedo piny, kaka Daniel nobedo piny gi ji 1000. Kendo noketo nyaka monde nyaka mamoko oko. Kara nitiere mon nyaka mamoko mabedo oko. Agone Yesu erokamano. Sama ne Daniel noneno mano, notetni matek. Owacho ni to ma ochopo nade? Ochopo nade? Odwar ajuoga manyalo loko ne dhoche. Odwar jamsuma moro manyalo nyise gik matimore. Ondik marach. Yaye ndiko to kara kondik marach ne dala, to miyo nyithindo manyiri nyalo wuoyo kendgi. Magi wach ni tang'o ma wayudo mana jomtokni to jomtokni gi ok nyal dak kodwa nikech ang'o? Aluongo jandiko. Osendikni marach. Kata kamano, Nyasaye nitie mabiro goli oko sani. Owacho ni norucho oko kethowa. To wachne to ngima kendo tiyo. Wachne bitho lo ligangla ma dhok ariyo. Wachne nodonjo nyaka iye mogik. Wachne nokiyie sani dhako. Obiro golo wasigu modak e ngimani. Owacho e ngimani ni kawuono kawang'i yie to nying Yesu mating'o biro golo wasigu go chuth. Kawuono kiyie. Mano kata nyathi matin. Tiyie migo chongi miwacho ni Yesu wara jaricho. Ruoth biro timo ni ng'uono kawuono. Ok odewore ni in gi mtoka. Kech mtoka samoro in godo to nodonjo e yo marach. Samoro in kod girofa to girofa odonjo e yo marach. Samoro in kod dhok to dhok odonjo e yo marach. Awuoyo kuom wuon ngima manyalo golo jochiende mag misiko mag wi jomotho modak e ngimani kawuono momiyo nyithindo donjo e Illuminati. Nitie wasigu moko mag jo-Illuminati momako nyithindo sani cham. Nyathi nyalo wuoyo kende. Nyathi nyalo dwaro remo kuomi in dhako. In e min mare to nyalo dwaro remo kuomi mondo mi ocham remo. Agone Yesu malich erokamano. Bi ineno ka ot olok. Bi ineno kaka ondiki e odino. Bi ineno kaka odno chalo. Bi ineno kaka ondik kor ot. Bi ineno kaka anyuolani ng'iyi. Oh, ka ng'ane cha. En e kama gimoro nitie. Ondik marach. Kawuono idwa gol jochiende mag Illuminati te. Idwa gol jochiende mag ng'ol te. Wasigu go kodewo. Ma kata nyathi wang'i muofu to chako kelo moram. Wasigu go kodewo. Ma kata nyathi oram to chako kelo mong'ol. Agone Yesu erokamano. Momiyo samoro idhiga ir ajuoke moko mar okuome. Ajuoga mar akuom. Ajuoga mong'ol emikete dala niloko ni dhoch. Dware Yesu jatelo mar lweny. Lami Jehova mar ogendini mar lweny. Awacho ni niya kawuono adwa nalam kod mama moro gi nyako moro. Kata nyathi moro ma nyako. Kata ibed wuoyi. Kata in wuon dala. Adwa nalam kodi Nyasaye. Sama adwa lamo Nyasaye ni, anyisi nyinga. Giluonga ni Pastor Pamela Obuon. Anya Kisumu nyara Kandalo. E piny Kano, kolwa kanyo e Ratedo. Meme kanyo, Konael kanyo. Agone Yesu erokamano. Nyasaye nodwa timo ne ng'ato maber sani. Kata bed jochien mag ndulme machandi, to kawuono adwa lamo ni Yesu jateko. Nyasachwa kendo wuonwa, teko ni kuomi, loyo ni kuomi. Gol wasigu momako miere, momiyo dala osendikie marach. Kamoro amora mosendikie Jehova, bed jadiera nyim weche te. In kende malami Nyasaye, nikech nigolo kuoma ka jochiende mag majin sanda, kaonge kod kwe ma dhako nyalo bedogo, naonge kod kwe mane nyalo lamo godo Nyasaye, naonge kod kwe mane nyalo tedo godo ne jaoda, naonge kod kwe mane nyalo rito godo nyithinda. Kawuono kuom nyingi man gi teko, adwa ni chang dhako molewo e ode no, ma nyithindo wuoyo kendgi e ode no, ma dala no ero, ma wasigu oseniange matek. Alami kawuono Jehova, dala ma Illuminati odonje no, kawuono Nyasaye, in gi teko mar ketho loch ka loch. E nyingi man kod loch, e nying wuod Yesu ja Nazareth. Giluonga ni Pastor Pamela Obuon, anyak Sumo Nyera Kandalo. Namba na giluongo 07 15 46 92 22. 07 46 92 22. A e piny Kolwa, a e kanisa mar Power of Jesus Around the World Church e bwo Washington Ogonyo Ngede e piny Kolwa kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi kiwinjo wach kod okinyi ichopi kok inyal chopo to kanisa wa moro nitie e piny Nyalenda kae. Kachok kanyo kichopo ichopo e kanisa kibiro thurwa kocha inyalo biro mbeme. Agone Ruoth erokamano Nyasaye mondo ogwedh oganda Nyasaye mowinjo weche te ilam e wi wach ka wach miwinjo Nyasachwa mondo ogwedhu aonge kod wach e nying Yesu ja Nazareth. Nyasaye mondo ogwedhna Ramogi te. Amina.